Sirkal oyango ni maromo ji 42 ne owito ngimagi e kinde ng'anyo ma tarik 25 dwe mokalo kod tarik 7 dweni ka ji 600 to ne oyudo hinyruok. Bende sirkal olero ni maromo ji 50 sani itimonegi nonro kitudogi kod siro ng'anyo kod chwalo tulo pacho ka. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. E twak mare kod ute mag fwambo boma Nairobi, jatend migawo mar arita kwe Kipchumba Murkomen oyango ni maromo ji 42 ne owito ngimagi e kinde ng'anyo ma tarik 25 dwe mokalo kod tarik 7 mar dweni. Kata kamano, kokalo kuom duol makelo ne ratich oganda pacho ka e KNCHR, to olero ni maromo ji 59 ne owito ngimagi e ng'anyo ma tarik 25 kod tarik 7. In this chaos, 42 Kenyans regrettably lost their lives and close to 600 were injured. Sirikal bende oyango ni maromo ji 600 ne oyudo hinyruok e kinde ng'anyo ma tarik 25 kod tarik 7, ka kuom ji 600 go maromo ji 496 ne gin obila. Out of these injuries, 496 were law enforcement officers. This is unacceptable. One life lost is one too many. Jatend migawo mar arita kwe Kipchumba Murkomen bende oyango ni bad migawo mar obila marango njore ma pacho ka e TPU nono maromo ji 50 mosemaki moting'o achije ma itudo kod siro ng'anyo e yor pesa, cholo rowere kod loso kaka ng'anyogo timore pacho ka. Murkomen wacho ni kuom achijego oting'o ji ma ok gin jo Kenya manie pacho ka. Close to 1,500 people have been arrested countrywide and are facing various charges, including terrorism, murder. Of these, 50 individuals are currently under investigation by various crimes investigation units. E lipodno, sirkal oyango ni maromo buche 71 bende nono kod obila mag ATPU e kod achije ma ichan tud kod njore makoch e doho. Okoni kweth mag jonjore ne geta apise mag sirkal e kod apise mag arita kwe pacho ka. While 71 cases are being handled by the anti-terrorism police unit for offenses related to acts of terrorism. Sirkal oyango ni jonjore ne omonjo a supermarket e kaka Maketias kod Naivas ma Nakuru, e kendo Temach, Ruiru e kaunti ma Kiambu, supermarket mar Quickmart to kod Carrefour ne oyake. Naivas ma Nyeri, Naivas ma Nairobi, Ketias ma Eldoret kod Mogonas ma Meru bende jonjore ne ogeto e kendo ketho. Magi duto achijego osedinegi kod obila. Goons broke into Ketia supermarket and stole goods worth millions of shillings, and 12 suspects were arrested and arraigned. Migawo mar arita kwe bende omako chung' motegno ni onge kweth moro amora mar obila ma sirkal oketo mondo oneg jo Kenya. It would be unconstitutional and illegal to establish a squad anywhere in Kenya to kill people. Jatend migawo mar arita kwe Kipchumba Murkomen oluwo ni tich abich mar jumane odhi golo wach obro bedo mise kaka obila winjo be ni tiyo kod magina matimore kinde ma kweth maketo sirkal tesre to wuok tu mosuo kod sirkal kanyakla kod jatend piny ewi wach tiyo kod magina e goyo tieg jong'anyo. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Jolweny adek